Ayas. Obila ma Naivasha ondhiyo kendo ketho nyasore manengone ohewo siling milion 3 e okang' mamalo mar kedo gi ohala mar yedhe mamero ji. Giwacho ni yedhego nopandi ot moro e kadak ma Kayole, boma ma Naivasha, ka girito tero ne jogo matiyo kodgi. Kaluwore gi jalup komishona ma Naivasha, Josia Odongo, gisebedo akicha kaluwore gi maling'ling' ma giseyudo e wi medruok matiyo gi yedhego e kind nyithindo kod rowere. Omedo ni gie sani gimanyo jogo mitudo go ohalano, kendo wuon ot mane giyude nyasoreno bende imanyo ka nyaka sani opondo. Kwa nyumba ambayo imekombolewa tulipata habari ya kwamba kuna bangi nyumba fulani ambayo inaonekana kulikuwa na mikakati ya kupanga kwenda kuuza, na tuliweza kutuma officers haraka sana na tukaweza kupata kwa nyumba ambayo haina mtu. Ilikuwa nyumba haina mtu, lakini tulipata ndani bangi kama bag 6. Pia tulipata habari ya kwamba kuna nyumba fulani ambayo ameonekana bangi. Vile officers wetu, ngao team na askari walikimbia pale na wakapata 25 rolls ya bangi. Tukiangalia kulingana na ujuzi na ile shehena ya mbeleni, haiwezi pita kama